Nyakwara muge jwan kamora mora ma intiere gwenge mage. Mana kaka nwachako penjo kinyi ma kawuono iyudo waka intiere Nyando, intiere Ahero, intiere Kobura, koso intiere Kajulu, mano Kisumu East, koso iyudo waka intiere Nyalenda. Mana kaka isik parna jo Nyalenda musu kinyi ma kawuono kendo wadhi kendo nyaka gwenge madunga kendo ka wago ngwech wachomo nyaka North Kisumu Ward kendo wantiere Central Kisumu Ward kaeto waduo kendo North Seme wantiere Rata kachal kod kanyo gwenge makombewa. Nyakwara muge jwan kamora mora ma intiere cheno makawuono gima miyo pek en mana duoko mantie county ma Kisumo kombe opogore mano timo welo madun bura mar ODM odiochienga manyoro. Chenro en chenro ni mar mbaka oromo kasa no chako mana go mbaka kodi sa 3 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango ka wantie kama na mono miwa koni gigo matimore kendo momi pek e county ma opogore machiegni. Nyakwara muge jwan icheni ma chal mar fwambo kodan Cleophas Oluoch. Wachako kod magi ma miyo pek okinyi ma kawuono. Thuond weche mantiere kanya Nyakwara muge jwan kwarango e county ma Migori. Jafwambo marwa mano Jo Juma dhi miyo waler e report ma bende oluwo mondo kelnwa yo makare. Mano yath ma jogo maonge kod kute magayaki ka omuonyo gimuonyo mondo kik giyud kute magayaki. Yadhno bende osebedo ka itiyogo e piny mar Kenya kochakore higa mar 2017. Riwruok mar piny mangima mano WHO ne opuodho tiyo kod yadhno mano higa mar 2014 mar gengo landruok mar kute magayaki ahinya kontinent mar Afrika ta ahinya pinywa mar Kenya. Piny mar Kenya en achiel kuom pinje mantiere kontinent mar Afrika kae ma opuodho tiyo koda iluonge ni PrEP, mago yedhe mitiyogo kuom gamo midhusi no kata kute mag ayaki. Jafwambo mano Jo Juma luonwa report machalo kama obiro miyo wa report e yo makare. Magi wacho ni sigana mong'ith mano twak mong'ith modhi bedo kanyo gi jolony mana mondo mi okelnwa twak machalo kamano kowuok e county ma Migori. Wadhi kama chielo bende wadarango ni mane ma timore e county ma Mombasa. Report mochopo no nyaka okinyi ma kawuono en ni jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta kachal kod ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga dhi yuoro e romo mag jopuonje kata jotelo mag sikunde sekondar mantiere e county ma Mombasa. Jotelo makamago romo e county ma Mombasa ka gitemo rango gik monego bed ni keto e tim mondo mi omigi lwasi makare kaka jopuonje mar tayo sikunde mopogore. Momi pek okinyi ma kawuono midhi tim en yawo ayanga chenro mar gero klese mag CBC. Twak okinyi ma kawuono mane Joyce nigo wawinjo paro mar Joseph Manguro ma en japuonj mar Awasi PAG Boys mantie gwenge ma Kisumo ka olero ni sikunde ni mana gi klas achiel kende mano mar CBC. Kochopo nyaka sani sikunde adi moseyudo klese mag CBC. Penje dhi tim mano mar KCP kendo ka gidhi e junior secondary odhi bede yo machalo nade. Magi madhi timore e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono chenro ma kamano osechako. Jafwambo mara ma Mombasa bende bobedo kata mondo mi oler matut e wach machalo koda mano. Joja oko dhi bedo kanyo mondo kelnwa mago e weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo kod mano mar oimore weche manyien duto mabiro ni achiel kachiel mana e Ramogi TV. Sikunde ma koro dhi gere klese mag CBC otingo mano ma Kongowea mantie Mombasa kachal kod mano mar Mombasa Secondary for the Physically Handicapped, mano sikul manigi nyithindo manigi ng'ol mopogore ahinya ng'ol mag chwech mar madhano. Mano klese ma kamagi dhi ger kendo mana kaka nasekoni jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta kachal kod ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga igeno ni dhi chopo wach kata e tich machalo koda mano chenro ma osechako ayanga e county ma Mombasa. Kama chielo wadamana rango mage matimore e county ma Siaya. Duoko mar ng'ur mar tok yiero mano mag kuonde chung' od bura mar game kachal kod mano mar Lego Usonga idhi chiw kawuono Kisumo. Report mano ayudo kochopo nyaka okinyi ma kawuono en ni romo ma kamano timore odiochieng' manyoro kendo jafwambo mar Jael Lieta nomiyo wa report ni gigo duto timore yo machalo nade. Gidhi bedo kacha kachel kod Millicent Adhiambo ka pod jodak ma Kisumo medo neno kendo luwo gigo matimore e county no ma Kisumo. To Josiaya rito ahinya ni aput makamano marango kaka gik ma koko mawuok bang' welo mano aput mar thek mar duond bura mar ODM dhi chiwo wachgi e yo machalo kamano bang'e kane jochung' ariyo mano moting'o jalang'o midiwo kaachiel koda
Kut Ochogo mane ochwalo ng'ur margi e aput mar thik machalo kamano madon bura mar ODM. Report makamano dhi choponwa kendo jafwa moro Masaya bende mano Joja Molo dhi miyowa report mathoth e wach machalo koda mano. Wadhi kende kaunti machielo wadarango ni mane matimore county ma Kisumu. Wadago tache county ma Kisumu. Nyakwara Mogejwang. Mabiro ni sani gin duoko mag welo mano timre county ma Kisumu madon burano mar ODM. Wachako mana sani gi Central, mano Kisumu Central, mano sub county no ma Kisumu Central. Kendo wayudo kanyo ni jaod bura ma oyudo otiko madon bura mar ODM en Joshua Odongo Oron, mano oyudo kwan ombulu maromo 6,842. Kaito ward gin mage, MCAs mage mano yudo kombe. Kaka ineno gi kanyo, kamane kako opangi. Kanyo wantiere kanyo gi Kondele ward, mano wan gi Swaga, mano Okech Joakim, mano yudo kwan ombulu maromo 891. Ka Market Milimani wantiere kanyo gi 1,229. Ng'ama yudo kwan no en Seth Ochieng Kanga. Mano kata kiaro elo jo Kisumu luonge ni Aduinyang. Mano yudo komno ma Market Milimani ward. Ka wantiere Migosi ward kanyo wan gi Pamela Awuor Ayo, mo yudo kwan maromo 1,214. Mar ariyo biro kanyo mano mana Achayo biro kanyo thuolo mar ariyo mano e ward ma Migosi. Ka Nyalenda B, jo Nyalenda B nachako kata kamoso. Ng'ama yudo kanyo kom kata otiko mar duond bura mar ODM mano en James Oyugi Were. James Oyugi Were gima nyaka wang'e nyaka sani anya bedo na wuok e gwenge ma Kisumu. James Oyugi Were madhi bedo tielo ne mar ariyo mar bedo MCA mar Nyalenda B. Tielo mar ariyo ne oyombe kod mano yiero mokalo no yombe kod MCA masani mano Joseph Opio Olale masani beno duoge thuolo mar ariyo mano wardno ma Nyalenda B. Kaka machielo bende wantie kanyo gi Railways ward mamano tingo Samuel Onyango Omolo moyudo kwan mar ombulu 756. Shauri Moyo Kaloleni mano wan gi Karen Ajwang Onyango moyudo kwan ombulu maromo 950. Mano e Kisumu Central. Wada manarango ni kama moro bende en mane. Kantiere kumachielo bende Kisumu East kore nango matimore. Kata wan gi Kajulu Kolwa Central kachiel kod Kolwa East Manyata A kod Nyalenda A. Weche pogore machalo nade. Jaod bura mano yudo otiko maduon bura mar ODM en Nicholas Odongo Oricho. Oyudo kwan ombulu maromo 4,535. Mano kubiro thuolo mokwongo. Kaito ward kaka naseluongo ni Kajulu ward kanyo Benson Adega emoyudo otiko mar ODM kanyo gi kwan ombulu maromo 770. Kolwa Central Kevin Odhiambo Okoth moyudo kwan ombulu mantiere kanyo 576. Kolwa East ward wan gi Ruben Okoth Rakwach mano yudo 892. Manyata A wantie gi Nerea Okoth. Nerea Okoth Okombo yudo otiko mar ODM kendo en gi geno mar yudo komno mar Manyata A e tielo mar ariyo. Yiero mokalo en bende mano yombo e komno mar MCA mar Manyata A. Ward mantiere Kisumu East Sub County. Ka Nyalenda A wantie kanyo kod Ratab Mohamed Boyton. Mano moyudo kanyo kwan ombulu maromo 500 kod aboro. Wadhi kendo e Sub County machielo mantiere county ma Kisumu mana mondo mi wakoni ni mage mosebedo ka timore. Kore county sub county mano ma Kisumu West manyaka sani igeno ni kate di chiwo tiko Nyalodia. Tiende ni onge iwelo mora mano timore komno mare jaod bura ma county mano sub county ma Kisumu West. Kasa ni jaod bura makanyo ni kanyo gi otiko mar duon bura mar DPK to mano en jaod bura makanyo mano John Olagaluoch. Ka igeno ni otiko ma Nyalodi inyalo chiw kata igeno idhi chiw gi duon bura mar ODM ne jal moro ma ibiro konwa yanga ni ng'amo kawe Kisumu West kono. Wadarango ni Central Kisumu Ward ng'amo kawo otiko mano Zakaria Okoyo 513. Kisumu North Samuel Dede mano 845. Ka Northwest Ward mano wan gi Vincent Jagongo mano yudo 1439. Kaka machielo wan gi Southwest Kisumu mano Jennifer Obonyo oyudo kwan ombulu maromo 1245. Kaito kanyo wan gi West Kisumu Ward Kennedy Odhiambo Uko oyudo 820 kendo ne moyudo tikono mar
ODM. Wan mana mondo mi warangi ni ang'o matimore gwengewa ma Kisumo, kendo kawuono thuond wach ma wachiwo en duoko manotimore bang' welo mag duond bura mar ODM. Wang'iyane kendo en kanye matimore. Kamachielo wadhi nyaka Moroni. James Onyango Koyo, jaod bura masani, ema bende oyudo tiko mar ODM ka odhi laro komno kendo ma en sani en ma en go. James Onyango Koyo oyudo kwan ombulu maromo 4,042. Ward mopogore opogore mantiere Moroni, kar chung' od bura ma Moroni oting'o Chemelil, Masogo, Miwani, Moroni, Koru kachiel kod Ombei. Achak gi Chemelil kanyo kuma oyudo Frederick Ochieng oyudo kwan ombulu 514, ka Masogo Nyang'oma mano Habil Nyasuna oyudo 659 kendo oyudo tiko mar duond bura mar ODM. Ka Miwani ward kanyo wayudo Warindo Joffrey oyudo kanyo kwan ombulu maromo 793. Kaeto Moroni Core ward wan gi Vitalis Olieo mano oyudo kwan ombulu maromo 649. Kaeto wadhi kanyo kama Ombei. Jodak ma Ombei ng'amo ka otiko maduond bura mar ODM en Tom Onditi oyudo kwan ombulu maromo 903. Mana mano e kaka okete e kar chung' od bura ma Moroni. Wadarango kendo ni komachielo chalo nade. Waring kendo warangi kanye ma osebedo katimore. Mano Nyakach, kar chung' od bura ma Nyakach. Jaod bura masani en Joshua Aduma Owuor. Aduma Owuor bende oyudo tiko mar ODM e kar chung' od bura ma Nyakach. Mano tiende ni odhi laro komno kendo gi jok mamoko madhi biro muke duond buche mamoko. Ka sani ne moting'o otiko machalo koda mano ma duond bura mar ODM. Ward ma Nyakach opog didi. Gin kata ward maromo Beach ka wan gi Central Nyakach. Mano Vincent Obuya oyudo ombulu no gi kwan maromo 1898. Ka wantie kata gi North Nyakach ward mano Tom Odhiambo Nyaoke oting'e kata gi 887. South East Nyakach Patrick Lumumba oyude kata gi 954. South West Nyakach Gad Okoth oyude kata gi 401. Ka wantie kata West Nyakach ward mano Ochieng Omolo James Ochieng Omolo oyude kata gi 560. Mago e kwan maga ombulu ma oyud kowuok Nyakach. Jo Nyakach ne ochiwo ng'ur margi nogidwa jogo mimiyo otiko Nyalodia, kendo nyaka sani ne wawinjo ni nitie jogo mane nitiere kae iwacho ni kom mopogore opogore ne onge. To nyaka sani kore en mana rango ni jomage moyudo tikogi. Mage mineno gi ka Aduma Joshua Owuor emoyudo otiko no mar kom mar Nyakach sub county. Wadhi kendo county Manyando en sub county Manyando nang'o matimore. Nyaka sani jaod bura Manyando ma bende kombe no kwaneno kata kantie welo mano Jared Okelo chal ka gima ok wadalieko. We warit wawinj ni duond bura mar ODM dhi kete e yo machalo nade. Mana e Ramogi TV kae wadhi miyi report machalo koda mano mana kaka wayude. Ward mantiere Nyando sub county mano oting'o Ahero ward mano ma Keno Oko ema koro kao bendera mar ODM kendo dhi laro komno mar MCA mar Ahero ward ka oseyudo kwan ombulu maromo 967. Awasi Onjiko mano Morris Ngeta dhi yudo kanyo en moyudo tiko gi kwan ombulu maromo 711. East Kano Wawidhi mano Moses Ochele mago jo Kano kanyo yudo kanyo ombulu maromo 643. Ka wan kanyo gi Kabonyo Kanyagwal waneno oiko pete kosoma Peter nyakwara moge jwang angi kodwa nyinge MCA Maruni nyinge ng'a en Pete koso en Peter oyudo kanyo kwan ombulu maromo 753. Ka wantiere kod Kobura ward John Atieno Obura oyudo 1104. Mabiro mana namba 2 kanyo mano Kobura ward kanyo wan gi Bill Odhiambo. Wadhi geno ni pontie thuolo machielo e paw siasa e gik mopogore. Ng'amoloyo Kobura ward en John Atieno Obura gi ombulu 1104. Waring kendo warangi gima timore yo korgi Profesa Anyang' Nyong'o kocha wadonja ne
Seme en ang'o matimore. Nyaka sani jaod bura ma Seme en laktar James Nyikal. James Nyikal kombe ni nokokete welo. Tiende nang'o? Wakia ka utiko Nyalode dhi chiw, warito moro duond bura mar ODM okete ler ni en ang'o matimore sub county no ma Seme. Central Seme Ward wan kanyo gi Mildred Achieng' moyudo ombulu madiromo 736. East Seme Ward mano wan kanyo gi Seth Okumu oyudo kwan ombulu maromo 1,009. Ka North Seme Ward wan gi Millicent Omuya moyudo 360 mago kwan ombulu. West Seme Ward George Abaja oyudo kanyo kwan ombulu maromo 906. Mago e kaka kar chung' od bura ma Seme ochung'. Waringo kendo wadhi nyaka e kar chung' od bura mano jaod bura ma county ma Kisumo. Warange kaka entiere. Kisumo ka koro wadarango jaod bura mano jaod bura county ma Kisumo kachiel kod senator wan kanyo gi Ruth Adhiambo Odinga moyudo kwan ombulu 23,665. Senator Professor Tom Ojienda Odhiambo oyudo kanyo kwan ombulu maromo koda mano. Kendo wada mana ringo mana mondo mi watieki gigo duto ma nitiere. Nyakwara Mogejwa mage kwan mane nitie kanyo wada neno ni county ma Siaya ochiwo nade. Mage duoko mane wayudo e county ma Kisumo. E county ma Siaya rowere mane omaki gi gige lweny e welo mag ODM mano juma mokalo. Mano timore chieng' tich adek e gwenge ma Siaya dhi chopo nyim doho odiochieng' ma kawuono. Kendo mana jafwambo marwa kaka nokoni mano George Amolo dhi miyowa ler e wach machalo koda mae. Senator ma Siaya bende mano James Orengo dhi bedo kod rombe mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ka omedo sero ombulu e gombo mare mar bedo gavana mar ariyo ma county ma Siaya madhi kawo kara ward chief mano Cornel Arasanga. Mane county ma Siaya odhi timo weche machalo kamago e gwenge mabondo. Kamane kaka wach nitiere wadhi do report machalo koda mano. Wadarango gigo bende matimore e county machielo ma wadaneno counties gi orumo tenya kwara Mogejwang'. County Homa Bay Ali Abich dhi miyowa report e gigo mopogore opogore. Nitiere wach machielo ma ng'ama miyo moro mane one ka irodho kata ka ne ichwade kata ka ne igoye gi joma chuo moko adek e county ma Homa Bay. Kendo odiochieng' ma kawuono report machoponwa ni ji adek go ne omak gi odiochieng' manyoro kendo idhi chop gi nyim doho. Kochop gi nyim doho report ma kamano Ali Abich dhi miyowa e yo makare. Nyakwara Mogejwang' kokalo mana dakika 28 mana bang' sadek wantie kama mana mondo mikoro wakoni chal mar fwambo e mbui marwa mar Citizen Digital. Citizen Digital kanya yude nade donj mana kate Citizen Digital app mana idonjo e Play Store downloade tinya yudo Ramogi TV achiel kachiel inyalo neno Radio Ramogi gi gigo duto mantiere Royal Media Services iyudo gi mana e Citizen Digital kayo. Wan gi weche manyien weche matimore sani achiel kachiel wan gi videos kata wanyatin tipo mong'ith ma yudo kendwa kaka Royal Media Services ka wan gi Wananchi Reporting weche mag tuke bende wan go kae gi TV binyana achiel kachiel Citizen inoro kachiel kod Ramogi TV ka bende inyalo neno radio inya winjo radio moro amora midwaro mana e Citizen Digital. Mana kaka wachako ga pile wachako mana kae gi kwan mara yiero wadongi odiochienge 110. Nyakwara Mogejwang' wadongi odiochienge 8 to watieko kar wanyalo wacho ni wachopo tarik 28. Bang' mano wadongi odiochienge 2. Odiochienge 10 to watieko dwe ni mar 4. Ka wadonjo dwe mar 5 wadong mana gi odiochienge maromo 100 to wachomo yiero maduong'. Sani neni yiero jotelo makare manyakelo ni dongruok e gimoro amora ma itimo. Seche odong mana 14. Wada mana rango ni kanyo bende magi gito osebedo katimore. Wada rango chal mar weche mag corona. Nyakwara Mogejwang' mae wach mantiere ka. Gik mantiere ka Nyakwara Mogejwang' en nyaka sani piny Kenya odiochieng' manyoro ne oyudo kwan jogo manogamo midhusi mar corona ne gin ji 12. Matiende nang'o? County ma Nairobi pod ni malo to med mana kar nyalo ni bedo akicha kikigam midhusi ni mar corona. Corona pod nitiere. Kinyalo rwako abuog rombe, rwake mana sani. Kinyalo luoko lweti, tinyalo mana timo kamano. Mago kwan mano chiw kanyo gi migawo mar thieth kotelne koda Mutai Kagwe. Kama koro lando ni bang' sechego
bang' seche 24 mago jok mane ochopo kanyo ne gin mana jok machalo koda ji 12 noyudo midhusi no, ka ji 6 kende ne gin jo Kenya, ka ji 6 mamoko ne gin jogo mantie pinje maoko. E kindego bende ijiwi mondo iwuog oko mondo idhi ikaw chanjo mano mar corona. Kik iwe gikethre kacha, kisekaw chanjo ni mokwongo, thuolo ni mar kaw mar ariyo chopo, kik ibed kod kiawa kata to moro amora, chop kacha e kar thieth moro amora ikaw mano chanjo mari mar corona. Ka odiochieng' manyoro jogo mane okawo chanjo kende ne gin ji 572 ma pod nitiere thuolo. Kinde ma wantie sani gin joka mane oyudo chanjo te ariyo, koro chopo mana 430. Kaw ting' mari ichop kar thieth mondo iyud chanjo mar corona, ni mar corona pod nitiere. Watem mana ritore kaka oganda. Wadarango kendo ni nango matimore e kar chung'od burano kata duond bura mar UDA mano duond bura motelne kod jalup jatend piny Kenya mano William Ruto ne olando ni koro gidhi bedo kod welo e tielo machielo mano biro bang' ka gik matimore mopogore opogore koko mane odonjo e welo gik machalo kamano ne otimore e welo mano timore juma ma watieko ni, kendo ng'ur ne ochopo kacha, kendo weche ma osebedo ka wakelonu gik ma kamago osebedo ka nitie kacha. E welo mag UDA pok wayudo ng'ur mar password, to gik mosebedo ka timore gin kacha ng'ur mar welo ma uyanga maonge kuo moro amora. Ka jok moko wacho ni welo ma kamago nokotim e yo makare. Nitie jogo mane osechopo, kendo jogo ma ne UDA osewacho ni jogi ni kod ng'ur mago kuom ji 115 mano chwalo ng'ur margi. Ji 94 mago jochung' mag MCA e kar chung'od bura mopogore opogore kata wards mopogore opogore malaro tikono mar UDA. Gidhi chiwo twak machalo kamano ka ng'e maber ni nitie jok moko mane ywak margi ne osekir oko. Mano kaka inyalo mana neno piny kanyo. Nitie jok moko manyaka sani ji 34 mago wacho ni cases 34 nosebedo dismissed. Ne okirgi oko kendo wacho ni mago onge, wacho ni onge merit gimoro amora man kanyo. Ng'ur magi chwalo no onge msingi moro amora, onge mise moro amora ma omiyo gichwale e nyima put marango kata matheko kata maketo duond bura bedo e yo moro ma kare kata yono ma owinjore. Masira moro wadhi kendo e piny machielo, mano pinyno mar Nigeria. Ripot mochopo na nyako kinyi ma kawuono ji 3 ne owito ngimagi. To kata kapok scroll kidhi adhi mana malo kama tin kanyo yudo mana shabiki.com, kikalo kanyo kikilewo mokichopo. Iwacho ni betting en mana jogo mosekalo higni 18. Bet responsibly. Ka koro waduogo e ripot matimore e piny mar Nigeria, wach mantie kanyo ni ji 3 onegi ka ji 19 oyudo hinyruok bang' ka ne omonj kar kuoto kuong' kata kar tongona moro e pinyno mar Nigeria. Mano timore gwenge ma damana koni ka ne timore e gwenge ma iluonge kanyo ni Luare village, mano motimore Jalingo, mano mantiere pinyno mar Nigeria. Ka giwacho ni ntiere gino mano ting' kata miruti mano ting' mano jalno donjo go kanyo, kendo kano chopo iye kanyo nitie jogo mane owito ngimagi kanyo ka moko bende noyudo hinyruok. Kendo en kwayo marwa ni kindegi duto ma magi timore wabed kod horuok ka wamedo mana lemo ne anyuola molalo jogi, ka jogo mohinyore gichanga e yo mapiyo. Weche manyien be pod nitiere matimore ka gi kacha, to mago mana nitie kanyo. Ka warango mantie ka mokwongo, wada mana rango wach mar WHO, mano Tedros Adhanom nyingno ka yudo keraranga kendo yo makare. Mano koro nitie yedhe mag nyaluo makoro riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima oyawo e pinyno mar India. Kinde machiegni walose e wi yedhe manyaluo gi yedhe manyasani mage monego bed ni itiyogo. Nowach ni yedhe manyaluo loso yedhe manyasani onego ti kodgi e yo machalo nade. Erokang' jogi noneno redio, nowinjo chenrowa mar mbako romo, kendo wach ni nochopo ne jogi mantiere kacha ka gintiere kuonde mamoko, kendo sani be koro gikete kacha. Koro gima nowacho e mbako romo e piny kae gikawe kendo koro gikete tim e pinyno ma India. Ka nitiere weche manyien madonjo kendo mamolonwa. Mantie ka mana kinene kanyo dakika 50 mokalo, mana kana wasechako chenro 25 mokalo, ne wayudo report mantie ka mano sigana momi pek kanyo bende wacho ni Tom Ojienda Ruth Odinga oyudo otiko mar ODM welo mag ODM mano timore e county ma Kisumu. Jaod bura ma
muchung ne wakeini kata jaod bura ma county ma Kisumo mano masani owacho ni ok odhi laro komno kendo. Koro komno ng'ama dhi lare gotiko mar ODM en Ruth Odinga kaachiel kod Professor Tom Ojienda. Kaka machielo bende wacho ni House Fire Kills 3, Professor Ojienda dhi e komno mar Senate, mano mantiere od bura mar Senate kodhi chung' kanyo e county ma Kisumo. Iwacho kanyo nitiere ot moro mowang' e county ma Kiambu, mano kar chung' od bura ma Kiamba. Ji adek owito ngimagi mach machalo koda mano. Kiwacho kanyo bende kama chiel Raila Amolo Odinga nigi juma achiel ka ochomo pinyno mar Amerika, wuoth ma bende odhi timo kanyo kotene kod ogai mar duond bura mar NARC Kenya, mano Martha Karua, modhi chopo kanyo. Ka watieko kanyo, moko gi waserango te, en mana keto kanyo ni Ramogi TV ema miyi weche gi duto mana kaka gidonjo. Yud thuolo mar rango gigo duto matimore e alworani kendo e gigo duto matimore. Weche mag tuke. Kochano mar Arsenal, mano Mikel Arteta, koro okono jatugo mar timno mar Arsenal, mano iluongo ni Lacazette. Owacho ni obeda kata kobedo ni odwa mana mondo owuogi. Arteta ero en kae, gisebedo gi duoko moko mok kare, mana kaka ne wawacho ni wabiro mana leronu gigi duto kaka osebedo. Kendi jai igni 30 makoro osebedo ka tuke mopogore opogore e pinyno mar wanyacho piny ma Uingereza. Lacazette osebedo ka olale tuke ma opogore kendo koro en gimoro milieko ni onyalo wuok e timno mar Arsenal kinde moro amora kata ka season orumo. Mikel Arteta wacho ni obeda mos kata ka pod entiere, kik owuogi, obed mana kanyo. Ong'e maber ni osiepne mano Pierre-Emerick Aubameyang ne owuok Arsenal kendo odhi loyo gonde mathoth ahinya e klabno mar Barcelona. Ka ng'awuo e timno mar Manchester United odiochieng' ma kawuono, wada mana rango kanyo ni President Kenyatta koro ne ochiwo flag no mar bendera mar piny Kenya ne tim madhi tugo, mano iluongo ni Deaflympics, mago jogo man gi ng'ol mar winjo kendo gidhi tugo tuge gidhi rakore gi timbe mamoko mantiere e pinje mamoko mantiere piny mangima. Kendo kano chiwo kanyo, jogo mane ochopo kanyo ting'o jatend migawo mag weche tugo, mano nyadendi Amina Mohamed, kendo kano chopo kanyo ne giloso e yo makare ka wacho ni these years, mano summers, mano madhi timore Summer Deaflympics dhi timore pinyno mar Brazil. Mano kwacho kanyo ni Caxias de Sul, mane city modhi timore kaka wambi wan gi Sumo kae madhi bedo konyo kod Afro Cities madhi timore dweno mar abich. Weche mag tuke wawuoke, wadonja ne gigo matimore e mbui marwa mar Twitter, kamane kaka wadarange, mane kaka wantiere Ramogi TV, donj kacha, follow Ramogi TV, tidhi yudo weche manyien kaka waketogi kendo mana kaka yudogi e yo makare. Wadonjo e tuke machielo, tuke mamoko bende wantiere kanyo maga Liverpool. Nyako Ramogi Ajwang', picha mantie kani ok en picha moro ma wamorgo ahinya kaka johera mag Manchester United, to kata kamano nyaka wakete. Nyoro gotieno e lig no mar piny Ingereza, tim no mar Manchester United norakore gi tim mar Liverpool. Bawache makare, tim no mar Liverpool ne orakore gi tim mar Manchester United nikech ne gigo Manchester United gonde 4-0. Gimantie ka, mano ranyisi, Mohamed Salah koro go dhod mar Manchester United, ka kanyo en gi Luis Diaz, kanyo ka wantie kanyo gi Sadio Mane kaachiel kod Thiago. Nyako Ramogi Ajwang', jogi nohinyo Manchester United. Ma en dhot mar Manchester United, kineno kaka olore mana gi sweet moro, en mana gimoro ma kigolo ni kidhire adhira ni to yaure. Gonde ariyo e first half, gonde ariyo e second half, mano lo kod jotugo masulu ahinya, mano konya neno kanyo. Sadio Mane gini, Mo Salah lo gonde ariyo kaachiel kod Diaz mantie kanyo. Mane dhot Nyako Ramogi Ajwang'. Mano Manchester United koro giloro dhot gi pata. Mane kichapigi mantie kanyo ma koro gilorego kendo giparo ni ok nya yawe. Odiochieng' moro ma ok ber ahinya ne jo Manchester United. Weche mamoko wadarango, county ma Nairobi en ang'o ma timore. Sigana mantie kae, ka urange, mano Igadhi nyaka sani owach ni odhi ting'o bendera mar duond burano mar Jubilee kolaro komno mar gavana county ma Nairobi. Penjo nitiere niya, Tim Wanyonyi, men jaod bura masani ma Westlands, onego bed thenge kendo chiw sirne Igadhi, koso onego bed nade? Jomoko se pingo wach machalo kamano ka giwacho ni ok en paro moro makare kendo ok en paro moro
maleo. Nyakwara Moga Jwang' mago kod mathoth yudo mana kae Ramogi TV. Wabedo ka wanonogi kendo wakelogi e yo moro makare. Wadarango gino mantiere kanyo. Alfred Keter jaod bura mano ma Nandi Hills, mano ma nyaka sani koro en ma oyudo tiko mar duond bura mar UDA mano timo ma ne onuo kendo duoko ne owuok ayango odiochieng' manyoro, kendo report ma oyudo kinyi ma kawuono en ni en ma oyudo otiko mar duond bura mar UDA e kar chung' od bura ma Nandi Hills. Nandi Hills nyaka wapar ni jal machielo mane laro komno gimomiyo time chien ne oyudo masira mar apaya kendo nowito ngimane mano juma mokalo. Kano nego bed ni gitimo welo magi mag duond bura makamano. Kamachielo bende Susan Kika ma bende laro komno mar gavana ma kaunti ma Nakuru bende koro ni tago maliet gi duond bura mar UDA kiwacho ni en mol mar duond bura moro mantiere kendo e iye kanyo. Nyakwara Moga Jwang' magi kod mathoth owacho kanyo ni jomoko wacho mana kanyo ni otamore wach manyalo bedo ni oda wuok e duond bura mar UDA. Wacho ni pod entiere kacha kata obedo ni ne oloso mana e ranyisi gik mopogore opogore ka oloso kanyo kod Moses Kuria e mbui mar Twitter kae podi. Nyakwara Moga Jwang' mane makelowa e giko maga weche mane tucho kendo chal mar fwambwa okinyi makawuono. En geno marwa ni kinde duto kiki bed mana ot ka isiko mana gik moko ma iparo ni ok nyal kelo dongruok mora mora. Ka thuolo yudo Citizen Digital App mari iyud weche matucho. Lu Ramogi TV kineno chenro achiel kachiel ka wakelo ni weche machalo koda magi. Nyinga Cleophas Oluoch mabiro en chenro mar Mbako Romo. Wanalose wi miyo machielo mane masira makamacho de county ma Homa Bay. To bende wadatemo rango gik mathoth manya wadwa Sharon Ong'ao ikonwa e twak makawuono e Mbako Romo ni gidhi bedo magi. Kete mana ka nikech ma en sigana ma ok idhi dwaro ni ibed mabor ahinya. Ma en chenro mar Mbako Romo mabiro bang' yweyo mwaka osani. Nyinga Cleophas Oluoch. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself